Jaodwa nowacho ni ot ka nigi shida tibo luong Janyuol. ibo ya wuon ot. Kata nyathi kokoso tibo winj ni nyathi ng'ane. Koro ng'ane ne manyaka. Koro wan emomiyo shida man bedo gi te. Pod waboloro gi mana ir gavana wa ma Sakaja. Wahere ndi lakini Uto to wuonu en ng'ama? Olok- Jo Nairobi to wuon gi gin ng'ama gin be ka gi ka gine to idhi kuom wuon gi. Sakaja nyaka lokre to kok onyal lokore to olok joma ni joma surround-e. To kok onyal to we Nairobi ne ng'ama chielo mondo oti. Alright. Alafu kapok ka ginene nikech maybe aneno ka saa dhi. Gitieknwa street kids mantiere Nairobi gi. Nyithindo go chandowa sana. Gitieknwa street kids, johala ywak ne street kids sana. Ka nitie ng'ama nya winjo ma to gimanye kaka ginya Giwinjo. ka gimanye kaka ginya tiekonwa wach street kids gi. Nyithindo gi mecho moko ginene nyaka tinde giwuotho nyaka gi ginene. Akia nya luongo nang'o. Ma kok ichiwo gima gidwaro to giwiri. Akia ka nya luongo- Giminyaga. Giminya ero. Gimieno ji gimieno kuom ji Gimieno minyaga. eh. To en godiochieng' alanga. Koro gimanye kaka ginya tieko no street kids gi. Takataka to kada wuoyo sana nikech osebedo kizungumkuti. Mondo koro wawegi kanyo. Fred. George Bati, an gima naneno niya, gima anya nyiso Sakaja, gima kelo chido ma Nairobi en niya, gima okia, Sakaja chulo ji late.